Erokamano nyako Ramogi kuom Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar Migago odiochieng' ma kawuono tarik en 27 mabiro bedo wuok tich maogik e dwe mar 2 higa ma 2023. Wantiere kod mathoth mwaikoni mago ma timore gi lakseche gi pacho kaendi mago mosetimore to kod mago bende bedo kaluwo kendo wakelni weche moko manyien mabiro biro e kinde mabiro. Kata kamano magi weche maomiyo pek. Migao mar jotije piny owacho ogoyo kum tim mar choro nyime higni mag tich ne joma hikgi oseromo dhi e rutaya. Kwa nini serikali sisi watu wenye tuko na hatuna uwezo, serikali haitaki kufuatilia mambo yetu? En lit gi achiedh nadi ne familia moro Migori manyocha jonjore moko kwalo nyathigi ma jadweche 5 kendo pok oyudi nyaka sani. Watumie hiyo maji kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu kuanzia leo tutaanza rationing ya maji. Nyowacho koro chako chenro mar tindo pi e boma man Narok kaluwore gi oro momiyo pi bedo manok e alworano. Machiegni nyakwara mga jwang'a, par ni inyalo tudri kodwa kaka pile. Namba ma tudruok en 23690 bende yudo achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV, yudo Twitter @Ramogi TV kata e YouTube Ramogi TV. Inyalo loso kodwa kimiwa pachi weche manyien ma obro bedo ka okelo ni lakseche. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Kawachako piny owacho koro dwaro ni jogo duto ma hikgi osoromo 60 wuoge apise ma onge medruok moro amora mar thuolo mar dhi nyime kod tijego. Jata tije mar migao ma jotije mag piny owacho Aisha Jumwa koro osendiko barua mar wito oko kwayo moro amora ma ochiw kod jogo ma hikgi osoromo 60 to pod dwaro dhi nyime gi tiyo apise mag piny owacho. Aisha wacho ni jogo mane osemi thuolo mar dong' e apis ka hikgi osekalo 60 koro nyaka dhi e yweyo nyaka chieng' chuog chike mabiro tayo kwayo ma kamago. Josiasa ma kaluo ma siro piny owacho masani omedo jiwo jopiny ni ochiw lwasi makare ma dongruok choponegi kowuok kuom piny owacho. Josiasa go motimo limbe Kisumu wacho ni oganda nyaka yie mar rwako duond buche mamoko e kindgi kendo winjo duol mamoko manigi ote mag dongruok. Ne giloso kane gichopo e nyasi mar solro mar gedo mar kanisa jokopere ma St. Teresa Korowe kaunti ma Kisumu. Bende ikawo thuolo mar jiwo oganda mondo mi omak motegno chenro mar lit alwora. And I want to emphasize that it is important to be in government. Government is where there are resources. We cannot pretend and say that the responsibility of the government in power is to bring development everywhere. They make choices. And choices means that you can make a choice that is not benefiting our people as the Luo. Honestly, we have had only one party. And remember, in Nyanza, we have the Kisis, we have the Kurias, we have the Subas, and we have the Luos. But apparently, we've only had single party for the Luo, Nyanza, and Suba and Kuria side. But it is time that we begin to have alternatives. When you talk of political parties, they are used to spearhead development. So it means if you have so many political parties, even in the Luo land, the Luo community, it means development for our people. So it is time for the Luo community to think twice and consider the UGM. The second thing is about political parties fund. Kenya gives almost 2 billion per year for political parties. Now, this money goes to Western for several people. It goes to PC and everywhere. In Luo, it only goes to one party called ODM, where nobody even can account for it. So we are saying we also want to be partakers. We are encouraging all other political parties to also go forth so that they can also be partakers of the political
parties fund. It cannot be that in this particular election again you want the Luo to demonstrate. The end result is that Raila Odinga benefits. I think it is not fair for the Luo people. We cannot be perpetually in poverty because of one man. We are happy to oppose the government. I mean, it's a constitutional right, but it cannot be just opposing government for Raila's sake. We acknowledge that picketing is a constitutional right, but we think this particular picketing is a wrong kind of thing to give to the Luo nation. Let the people be free, let the people make decisions, and let 2027 be a chance where people can go to the ballot to elect leaders worth their salt. Kar chung'od bura ma Uriri ochako tiyo kod lony manyasani e chenro mar oro kwayo mar omenda mar somo kata basari. Jad bura ma Uriri Mark Nyamita ne owacho ni lony manyasani ni dhi neno ni jopuonjre obedo kod yot e oro kwayo margi mar omenda ma basari. Nyamita wacho ni gidwaro ni jopuonjre moro amora mowuok e sub county ma Uriri obed kod thuolo mar oro kwayo mare kata ko onge county ma Migori e kinde ma oro kwayo. Jad bura ni ma Uriri nowacho ni tiyo kod lony manyasani bende dhi kelo yot ng'eyo thego jopuonjre ng'eyo ka gido basari to gido pesa di ma piyo piyo. Ne wacho ni jogo monge kod lony ma tiyo kod lony manyasani biro chopo e apise mag piny owacho mopogore opogore kama gibiro yude kony. Very happy when getting all chiefs nyuto sibido ka tiyo matek sare discretion. Jodong serikal akan mfungute manyiso ni kata kampo ni kiko gikmoko biye online. Adhi konyowa mondo wakel ler ne jonyuol ni kopo ni wawacho ni wan gi pesa marom kama mitere basari to janyuol nyalo ng'eyo ni dhi ng'e ni to ji adi moyude giyudo pesa di to pesa no dhi kanye. Biro konyowa makata ka nyathini sama oyudo basari tiyudo message e simbi, ka pesa odonjo e skul tiyudo message e simbi nyaka gi check number, koro konyi gi wach reconciliation. Biro miyo muda ma waloso go mo process goro basari obed mapiyo piyo makoro mbele kanyo kata kwa yao kata in Mombasa kata yudo kane dhi America sechego kata kane in Nairobi tinyalo apply okochuno ni nyaka iduogi die gweng' ka. Jok mok nyalo access online be wabiro keto e ward offices, abiro keto laptop ka laptop e office chief gi our ICT centers. Koro kopo ni ionge gi simu kata ionge kama internet nitie tinyalo dhi kata ofisa inyalo biro ma ijas kanyo. Jadolo mar kanisa Jokopere bade Manyeri Anthony Muheria bende koro wuok oko mar kwedo ng'eto mar doho manyocho yango ni en ataro mar chik mondo tam kweth matimo ere kind chwech machal ndikore kaka riwruok ma opuodhi gi piny owacho. Muheria wacho ni kanisa ok nyal yie kod ng'eto makamano. Let's empower our parents. Let the parents be engaged in this children education. And so now again, the more recent issue that has come about the ruling of the Supreme Court, association is an issue that we cannot challenge. However, if the people who are ex-convicts are associating in order to go back into crime, if the people who have associated are with the plan of doing something that is criminal and evil, then we must call out the criminal association as criminal association or the evil association as evil association. Therefore, when as the court ruling says that those persons with these inclinations may associate, basically what that means is that perhaps it will be also a way for them and us to address them, to work with them as human persons, because we welcome them into our society. They are brothers and sisters with certain inclinations. Some of them, and I would say most of them, without any part on their part that has made them be that way. However, the actions of homosexuality can never be acceptable. They are evil. Therefore, if this association is so as to spread, popularize, and bring about more and more people into this kind of actions and behavior, then we call it out as evil and must be addressed as so. Kawadhi County manoma Migori lit kod luoro kwa familia more gwenge ma Raha e sub county ma Mabera kalore kod lal mar nyathi ma jadweche 5 mane ondhi kod jonjore moko adek mane bendo monjo gi otieno ma tarik 20 dweni. Mi nyathino mokwal mong'ere kaka Consolata Nyamohanga ma jegni 19 wacho ni jonjore adek ne omonjo gi kar sa 3 mar otieno kendo goyogi kapok ne gipalo nyathino ma wuoyi ma jadweche 5 kendo lalgo. Nyamohanga wacho ni ne ok giyango achije go manolal kod nyathino
kagiko piny owacho mondo konygi yudo nyathino ma jadweche 5. Jotinda arita kwe gwenge Mama Bera koteni kod jatend obila mar sub county Mokuria West Cleti Kimaio wacho ni gidhi nyime kod timo nonro. Wakapiga keti na kuingia ndani ya nyumba na kuanza kutupiga marungu na mapanga, wakatunyang'anya mtoto. Sasa nilikuwa naomba mtusaidie serikali. Wakati hao watu walituvamia, nilikuwa kwenye nyumba, baba na mama na ndugu zangu wawili, tulikuwa tumeketi, tulikuwa tunataka kukula. Kwa nini serikali, sisi watu wenye tuko na hatuna uwezo, serikali haitaki kufuatilia mambo yetu? Lakini sasa ingekuwa ni watu wenye uwezo, serikali ingekuwa imemulika. Nimeenda nimetangaza kwa DC, kwa DO, kwa OCS juu, sijapata usaidizi wowote. Sisi kama chief wa area niliripoti kwa DO, alafu nikaweka kwa ngao, alafu askari walikuja, tukaenda kupiga ripoti Mabera police station. Asubuhi yake pia walifuatilia, pia walienda wakaandika statement. En wach ma lita inya wageno ni biro tim nonro kendo konyo gi yudo nyathino matin ma jadweche 5. E okang' machielo kendo jodak ma Pora kod Lobor Ngare mayudore gwenge mag Imbo ma Samburu ochako dhi kendo ng'anyo ka giywak matamre gi nono nek mar jalup ruoth achiel ka achiel kod jodak 2 e gwengego. Jodak makamago yuaga chied nade magisebedo ka giyudo kalure gi nok mar arita kwe mabendo serochore ma ikelo kod jokuoge mag jamni. Bende gidwaro mondo thich oko kum mar koso dhi oko kata wuok oko chakre sa 12 mar odhiambo nyaka sa 12 mar okinyi mano curfew. Ka jodak go koro dwaro mondo piny owacho chwal lwetgi e chenro mar jiwo arita kwe mosebedo kadhi nyime gwengego. Tumepoteza watoto, tumepoteza mang'ombe, kila kitu tumepoteza. Siku hizi tunalala na ndugu yako iko kiatu. Tunaambia serikali ya Kenya utusaidie, tumepatikana na mwisho ila sisi hatujui ni kabila gani. Ni kwamba sisi ni kama tumesaudika na serikali. Watu wote ambao wanaishi hapa mwisho hakuna sai mwenye ako nyumbani. Juzi ndio huyo askari wamepigwa hapo. Tulifikiria labda serikali wakipigwa watatukuja kutuokoa. Saa hizi ndio huyo chief mwenyewe hakuwa na bunduki, anapigwa ya nini? Ndio hiyo watoto wetu wote tumepoteza hapa chini. Na tumesikia mambo inasemekana operation. Tangu hiyo operation ianze ni kama ndio hii maneno inaendelea zaidi. Minister mwenye alikuja juzi kutuambia vita itaisha. Tunataka atoke leo hii, atuangalie sisi wa Samburu hapo. Kama serikali imeshindwa kutuprotect sisi wa Samburu ya Poro, waseme ndio tujue kama ni mwisho wetu imefika. Hatujui, hatuoni serikali ni nani. Tunafahamiwa kutoka hapa chini. Waingie huko. Wateremuke huko chini. Waeke kafi huko chini. Na na kuleta jeshi si mbaya kuleta jeshi, lakini wameleta kwa njia mbaya. Kwa sababu umekuja kufunga sisi mkono hivi. Ndio. Umetufunga mkono tusijilinde. Yaani unaweka na uendi huko chini. Commissioner e County Manarok Isaac Masinde olando ni gibiro chako pimo pi e boma Manarok kod aluora mare kaluwore gi oro masani okwako thoth gwenge e pachoka. Kanolosi apisi mare boma Manarok, Masinde owacho ni okwayo jodak Manarok mondo tima maber gi pi matin mantie. Ka jopur bende okwamore mi kik din pi e puothegi, werani ji duto nyaka yud thuolo mar tiyo gi pi e gwengego. Ka koro biro miyo jopur seche 4 pile ka pile mar kuoyo pi e puothegi. Commissioner bende wacho ni oseketo apisas mag county mabiro timo apedha ne jogo mabiro remb luwo chike moketigo ka duol mar nema kod sekta mar rango weche ler mondo biyodhanji jogo mabiro rem keto arita makare ne aluora ka olomi nyaga e ora Manarok kaka achiel kuom yore mar geng'o tuoche mabende ikelo kod chido mar aluora. Tano hatujapata maji, tunahangaika na maji na watu wanafungulia sewage na hayo maji ndio anaenda kusafisha tupate maji ya kunywa. Ile kitu inafanya hii mambo ifanyike ni NEMA. Sababu NEMA haifanyi kazi yake. Haisuii watu kufungulia sewage kwa hii mtaro. Haisuii watu kufungulia maji kwa hiyo sewage kwa mto. Na hii maji kila mtu anakunywa.
hata yule anafungulia akifikiria kunywa hapa atakunywa pale pengine. Hii kiangazi ambayo imekuwa inaendelea imeaffect mambo ya maji hapa Narok town. Tuna likely ya town kukosa maji ya kutosha. Nataka nichukue nafasi hii kwanza niwaambie wananchi wa Narok kwanza kuanzia leo wakiwa makini sana na maji ile ambayo watakuwa wanapata. Watumie hiyo maji kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu kuanzia leo tutaanza rationing ya maji because mito zote za Narok County maji imepungua kwa kiasi kwamba lazima tufanye rationing. Wale ambao wanafanya irrigation kwa kufungia maji kutoka siku ya leo, tunawaambia kwamba wasifunge maji because of irrigation, waache maji kwa mito iflow naturally, ndio wale watu ambao wako chini ya mito waweze pia kupata maji. Nyakoro mkikodhi nyime eni jodak ma Kirigicha kar chung'ud bura ma Tharaka e kaunti ma Tharaka Nithi yuago weche magarita kwe moserochre bang' piny owacho golo apisas duto mag obila kokete sendo obila ma Kirigicha higa mokalo. Gikwayo tend arita makono mondo ne ni oduok obila kaka yor jiwo arita magiwacho ni sani giwuotho kilomita 15 ka gichopo e sendo obila. Jopiny go wacho ni nyaka ne obila go gol kuo, maundu kod neko osemedore e gwengego. Gino makoro miyo gidak kod luoro. Mimi niko na huzuni na uchungu mwingi sababu ya kukosa ulinzi katika area yetu. Unapitia kila wakati tuko na mauaji, kila wakati kuna urebi wa hapa na pale. Kwa hivyo mimi naomba tafadhali serikali ya Ruto ambayo tulichagua na ikamchagua internal security akiwa Kithure Kindiki, wajaribu iwezekanavyo wakaweze kutuletea ulinzi katika kijiji chetu. Kwa hivyo naomba serikali yetu ikaweze kutundumia. Kirigiza imeharibika kabisa kwa sababu ya kukosa security. Sasa hapa Kirigisha hata ukipata mashinda mzana ukimbia kambi ya Kirigisha hakuna mwenye utapata hapo. Tena unaambiwa teremuka mpaka Mkodhima. Sasa nauliza tulishagua viongozi na tuna security. Sasa kama mtu amekuja amekukata ama umeiviwa na vitu vyako mzana, useme wacha niende Kirigisha, niende kambe nikaripoti. Unakuta kambe haina mtu. Sasa wakati wa kupika Mkodhima utashaindika na nini? Angalia ofisi ya Kirigisha ili ilijengwa na Tonga Njinji, hakuna watu wako ndani. Huko ni popo sinalala huko, mabi ya popo yako huko, hakuna mtu analalanga huko. Hapa hivi tunapata wauaji usiku, mchana, juu ya kukosa stima na security. Kwa hivyo ningeomba Gitonga Murugara wasaidiane na Kindiki watuletee security ya kutosha. Ya Ramogi gikanyo bro kawe yueyo wa mokwongo kata kamano kapoka kao yonti jogo ma nena achiel kachiel kokale Facebook page maro mar RAMOGI TV kendo gi loso koda ka ging'isa gik matimore. Clifford Otieno iwacho ni nena in kachiel kod min mari Evelyn kaunti Manya Center weche magarita kwe medorochore nikech tije ongero kamano Clifford Otieno. Joseph Mwaika intiere Kabonyo Kanyagwal Kandare village wacho ni erokamano RAMOGI TV kuom menyono weche matimore ka kod kacha. Erokamano kuom kete RAMOGI TV. Enos Umodhi ka intiere wacho ni intiere CBD Nairobi kech to kaji kuonde te piny wacho nego ne kaka konyo ganda jo Kenya. Erokamano Enos Umodhi mano kidwa achiel kachiel kokale Facebook page Maraso Wino Makanodi iwacho ni anwa ka intiere kamoro ni game ulamba. Erokamano imbendi wacho ni weche magarita kwenego bere pacho kaindi. Ngato timbo luongo ni Vini Vince okinyisa ni intiere kanya kata kamano aneno ka inbeneno kachiel kod Ochieng nying mar ariyo gi mar adek no Tamasono ka intiere Mandera. Erokamano kuom kete ka iwacho ni weche magarita kwe jolweny osemed mathoth wan gi geno nwa bro yudo kony mondo wabed kod kwe. Mano Ochieng ka intiere gwenge mag Bandera. Kamano kuom kete RAMOGI TV nyakwaro mgajwan kikidhi mabor odwa ntiere kod mathoth e chendo ma Migago.
Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga. Egosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hagi nombogo boli mbaigwana ina boli ga. Kozima da getinya tiki. Karo musachi hoteli yeye. Na raroti. Ombogo tabwatire baga. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njitata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Sweetheart, you don't buy me dinner. We discuss. Hello? Sweetheart. Hello? Fine. Ukidai kitu affordable. Make Chagua smarter. Call Chinia 1 bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make Chagua smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial *544#. Subscribe. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo $1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba achiel e keyo weche manyien. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wadhi e kaunti ma Siaya. Sub-county mar Rieda kod Bondo e kaunti ma Siaya oyangore ni emotele landruok mar tuo mar kachocho bilharzia. Oyangore ni wards 5 mag sub-county go ni kod landruok mar tuo no ya 60%, ka bende tuoche mag ich bende landore ya 20%. Midhiero makama okel kod medruok mar kamnio e nam lolweto kod chenro mag pur madhi nyime e alworano. Lipot makama ochiw kod Migago mar thieth ma otimo nonro e gwenge mag Nyanza. We don't go the routine way we do. If you look at the mapping results, at least for this county, you'll be able to see that there's a proportion of households that are using sources of water that are not protected. So about 60% are using unprotected sources of water. These unprotected sources of water are like springs that are not protected and other surface waters. So I would recommend on that aspect that the county government comes in to ensure that community members access water that is protected. We had 10 out of 30 wards having a prevalence of 2% and above for bilharzia, and wards that have 10% and above. This is according to the WHO threshold for us to intervene interventions. We had around 5 wards. And looking at the endemicity of this place, we were able to see wards that are bordering the lake mostly are having very high prevalence. Areas around Bondo. We have areas in Rarieda where we are getting up to 60% prevalence of this disease. This shows concern how probably we need to put intervention measures. Nataka mikakati iwepo ambayo counties zinaweza kuoni hiyo data, yani waone matokeo ya hizo utafiti zilifanywa ili wapange juhudi za
kutafuta resources both za domestic zenye wanatafuta kutoka kwa county, wakipata support kutoka kwa national government na pia wakipata support kutoka kwa global partners. Sababu tunataka hizi mikakati zikuwe sustainable, tusikuwe tunategemea misaada kutoka nje kila wakati, na tunajua hizi ugonjwa kuna zingine ambazo ziko very focal, zinapatikana tu kwa sehemu fulani. Kaka yorno ni chiemo bedo e pacho kari urok mar GPC katio kanyakla kod board ma weche kothe kod chame pacho kaendi ochako puonje witio gi mbolea makare yore pur mane ni gibedo kod keo makare. Jatendi ruogno Joel Kariuki wacho ni puonj makamago getone ni jopur oyudo keo mowinjore mag puothe mane ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. Kariuki ne loso gi jopur e kaunti ma Bungoma kama nosingo chiwo mbolea maromo shillings 540 maonge chudo e gunia ka gunia ma japur biro ng'iewo kochakore gunde 5 kadhi nyime. Jopur go bende koro biro yudo kothe mag cham manyak piyo e dukni maguso kothe ka bende gibiro bedo gi thuolo mar pidho yiende kaka achiel kuom yore mar bero alwora. Chenro migeto chako ka koth ochako chue pacho ka. Nimetumia organic fertilizer kwa miaka 3 sasa na nimepata mavuno bora kuliko nilipokuwa nikipata hapa awali. Rutuba ya udongo sahi imeimprove sana kwa sababu hapa awali ilikuwa ina acid mingi, lakini hii organic fertilizer ina neutralize paka inakuwa neutral na ndio ina allow mimea kukua mzuri. Leo tuko hapa kuzindua mambo ya agro farming, ndio tunafanya sasa hivi. Kuna vitu vitatu leo zimetuleta hapa Bungoma NCPB. Kitu cha kwanza ni tunazindua mambo ya kuuza mbolea. Tumekuwa tukiuza mbolea hapa National Cereal Board, lakini sasa hivi tumesign new contract na National Cereal Board where watapata nafasi ya kuuzia agrovets wengine the whole country, ndio iwezeshe wakulima kuweza kupata mbolea kwa urahisi. Hiyo ndio imetulete leo. Leo tuko na more than 200 agrovet dealers wa hii sehemu, ndio tunawafunza na vile watakuwa wakisaidia wakulima. Kawadhi County Magarissa, tend County Magarissa biro rucho koboke maglope duto mane uchiu e yor mibadhi county no. Governor mar county no Nadhif Jama wacho ni osegwelo duol mochungne lope pachoka mondo tim limbe county no onon moko kuom oboke mag lowo mawachore ni gichiwo. Nadhif obuok kaka ji osebedo ka yako lo piny owacho gin mamiyo county onge kod lowo mar chwalo chenro mag dongruok. Oseo joma yako lope kuom nyayo gwandruok mag dho udi mosebed ka ineno e county no. The county government is the custodian of the land in this county. This is community land. Nyinyi mmechukua ardhi ya community na gani bila sisi ku approve? How? Hiyo ni urongo tupu. We are revoking them, then you come to us amkumsema alafu na kabila fulani na kabila fulani. Mimi baba kabila sijui. I'm revoking these titles because zimeleta shida. Land ya kuchenga. All land has been what to find in? How do you work? So we have taken a decision. I've spoken to the land NLC chairman. NLC committee is coming here. Ministry of Lands, the minister himself. We have spoken, he is coming here. We are going to revoke all illegally registered, all illegally titled lands. Kaudhi gwenge makaka mega jama mine mawuok e gwenge marimbo mar piny Kenya mane ochunge kombe mopogore opogore yiero mokalo to ne oyombi. Koro dwaro mondo jotelo mapacho ka onyakue okang' magiwacho ni biro chwalo kenge mag dongruok. Kane gilose kanisa ma Believers Church mantiere Kakamega, joma mine go chiwo siem ne jotelo mosebedo ka thuo oganda ahinya to ne weche mag gijaporo wacho e romo mopogore opogore ka bende koro gidwaro mondo mi okel kwe. Ninaomba wahubiri wote katika taifa letu la Kenya, wale wakubwa na wadogo, dushikane mahali popote tulipo, dushikamane mikono, tuweze kuombea taifa letu la Kenya na tuweze kushikana pamoja na serikali, tuweze kuomba pamoja. Bila amani hata watu wawe na pesa, wawe na nini,
Amani ni kitu cha muhimu sana. Na sisi tunaomba viongozi wote katika nafsi mbalimbali mkuje pamoja, tuombe pamoja, tulete amani katika nchi yetu. Tunataka maendeleo. Leo ukiangalia tuko na njaa katika nchi zetu. Kuna wenzetu kaunti kama kule Turkana wanakufa njaa, hakuna chakula. Tunasema tuombe, tuone vile wenzetu kule watapata chakula, wasikufe sababu ya njaa. Riwruok mar joma mine kaunti ma Mombasa dwaro mondo piny owacho oked motegno kendo kelo gik midhiero ma yedhe mamero ji kele gwengego. Minego yango rochruok mar arita kwe kaka mano ma ikelo kod tiyo gi yedhe mamero ji ka kweth njore tiyogo mago moserocho ngima jodak, ka bende gi yango nok mar tije kaka achiel kuom gigo makelo rochruok mar arita kwe, ka gikwayo piny owacho mamalo kod mar counties mondo nyuolie thuolo mag tije ahinya to e chenro mage kendo nywandoe rowere. Na mihadarati watoto wetu wameanza kuuziwa wakiwa katika ile tender age ambayo hawawezi kujizuia, na hiyo imewaathiri. Jambo lingine, hakika ugumu wa maisha. Maana mama wa Mombasa ama mzazi wa Mombasa wengi ni wale ambao wanapata chini ya 10,000 kwa mwezi. Na unapata huyu mtu ana familia, ana mke na watoto kama ni mume. Kwanza hao wa insecurity ni watoto wadogo sana. Si ati ni watu wazima. Ni from the age of 12 kuendelea. Na ukiangalia hiyo ni age yenye bado inaenda shule. Sasa hapo tutasema kuna mahali hakuja tiliwa mkazo. Na hiyo ni government isaidiane na wananchi na serikali yenye iko katika county levels. Ningelisema serikali yetu ijukumike zaidi, iingie mashinani. Kwa sababu hawa watoto ambao unasikia hawaendi shule ni kulingana na ile hali ya wazazi vile wako. Mimi kama mama Zipora ningeomba serikali ifanye kuwa hizi shule watoto wasome bure. Watoto waangaliwe uniform wapewe bure. Kapod ntiere weche motenore kod kedho gi yedhe mamero ji, kweth moro mar rowere kaunti ma Nandi ochako chenro mar puonjo oganda rach kata midhiero matiyo kod yedhe mamero ji kod madho kuong'. Matimore tok medruok e kwan rowere ma madho kuong' to tiyo kod yedhe mamero ji. Grubno moriwo rowere mosewe madho kuong' kod jotend rowerego tiyo kod yore mag tudruok mag mbui, talanta kod bagro mopogore opogore mar lero rach mar madho kuong' to gima bende rach mokelo e ngima rowere. This year I have recovered. I have stayed for 2.5 months, just half a month to go. So I can encourage my fellow friends out there who are still taking these substances to change their way, to seek help. Siutoa mawimbo zenye zina encourage vijana at least wachane na drug abuse and substance abuse. Yani pia tunaongea na vijana at least wa reform. I decided to celebrate my birthday with the alcohol recoveries. We have a lot of social issues that are related to alcohol and substance abuse. Na I thought it's a good idea. Wakati tunahusisha pia the public kwa this fight ya illicit brews, tunajua tutafaulu. Yetu kama serikali bado tunaendelea kupigana na pombe mbaya katika Kapsabet division, na pia bado tunaendelea na kujaribu kumaliza drugs ambazo zimeinfiltrate katika Kapsabet market. Kwa hivyo pamoja na polisi na county government ya Nandi tunafanya vile tuwezavyo ili kumaliza vitu hivi. Joriemb nyamburko mag taxi matiyo kod yore ng'we yamo kata digital taxi koro chano bago ng'anyo ka gigolo ywak ewi yuto matin ma ohala no miyogi. Jakom ma joriemb taxi go Calvin Sukumu wacho ni gisechiwo milome mar chako ng'anyo tarik 6 dwe mar 3 kaluwore kod ywaruok e kindgi kod wegi kembe mag yore manyasani mag tiyo gi timo ohala no, magiwacho ni ok chulgi omenda moromo. Calvin wacho ni gisebet kod pek bang' nengo modhi mag nyamburko idho
e thuolo mag dweche 6 mosekalo. Wasebedo kwabedo gi yore matek kuom yorwa mar yuto kaluwore ni bech mafuta bende sani oidho ngang'. Ne wakwayo ni mondo mi jogo mochung'ne yore mag wuoth ma en NTSA mondo mi otem mondo ne ni jogi duto temo yangi mondo mi otim yore mag wuothgi oluwo chike moyangi sani ma wadendo ni TNC rules. To kuom mano pok waneno ka gini otimorenwa e yono mwadwaro. Ka ok giwinjwa to gima koro wadongo ni wachiwo thuolo ni wachako ng'anyo ma oyangi tarik 6 dwe mar 3 kuom ndalo 30 to kendo wawacho ni ok wadog chien. Tarik 6 dwe mar 3 wachako ng'anyo kendo wachiwo ni ng'anyo ni biro dhi mbele. Moko kuom lokruok medo timore e bad migawo mar choko osuru ma pacho ka mano KRA. Ndalo machuok bang' mane jatend bad migawo Githi Mburu Gwetao chieng' tich ang'wen juma mokalo. Edwin Okoth kolonwa gima nyalo bet ni ne othulo Mburu oko kod liet mamedo kwako log tich mar KRA mantiere Times Towers. Githi Mburu ma pod ne odong' kod thuolo maromo higa achiel kod ndalo 100 ne ogwetao kaka jatend KRA kata Commissioner General. Board mar KRA bende ne otimo lokruok mag commissioners 4. Okang' mane ok ogol e ler kata bed ni jogo mane omako migepe madongo go ok dhi duogo e tich. Pamela Ahago koro emo chung' ne choko mag osuru mawuok ei pacho ka kata domestic taxes, ka David Mwangi ema koro telo ne choko mag osuru kuom mwandu makale tong'. David Yego koro telo ne migawo mar timo nonro ewi choko mag osuru, ka bende Nancy Ngetich ema otelo ne migawo mar tayo chenro mag KRA. Giduto gimako lemogo e yor kojolo. Lokruogego biro piny mar dwe achiel bang' jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u loko 5 kuom jokanyo 7 mag board mar KRA. Kata jakom mar board mar KRA Anthony Ng'ang'a Mwaura mawachore ni chiegni ahinya kod jotend piny owacho mag Kenya Kwanza bende pok obulo ng'ore komno bang' yiero mar dwe mar 11 higa mokalo. Ranyisi mag lokruoge e KRA ne ochako neno mana thuolo machuok bang' jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua timo limbe Times Tower dwe mar 10 higa mokalo. Safaricom, a telco, has registered more people than KRA, a powerful state organization. It is very clear that the magic lies in technology and strategy, not in power and resources. It will be necessary to radically reform KRA and make it a people-friendly, customer-centric organization. Public officials have no business standing in the way of business, being a hindrance, creating roadblocks. Their work is to support and facilitate business, and shortly, in a few months, when we complete the process of public sector reforms in terms of telling our public officials of their new role in the Ruto administration, there will be no bureaucracy and red tape in matters, business and investment. Mburu ne ochung' ne KRA kinde mane bad migawo no omako lweny kod johala moko madongo mane itudo kod kwepo osuru. Moko kuom gima koro nie piny owacho masani. Jatend KRA machon no bende nodong' kod wich liech mar choko osuru maromo siling trilion 3 e komeda marumo dwe mar 6 higa mabiro. Medruok mar siling bilion 538 ewi siling trilion 1 gi bilion 100 mane oketne kod piny owacho mane otelne kod Uhuru Kenyatta. Omenda no idwaro mondo medre nyaka siling trilion 4 gi bilion 800 kapok piny Kenya odhi e yiero mar higa mar 2027. Choko makamano ne idwaro mondo time kinde ma ochumi yulo kendo fuke oganda otwo, ka bende piny owacho achielno chano duoko chien omenda ma itiyogo e bajet ma higani kod siling bilion 300. Chenro moro bende oseketi mar kelo moko kuom mwandu ma ok ochulnegi osuru. Mago moko kuom gik manyalo bet ni ne omedo liet ma odhiro Mburu oko mar apise mane ni orofa mar 30 Times Tower. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Odhi e gwenge mag Wajir, familia ma ok tin 300 mosebedo kod kech
oyudo sir kowuok kuom piny owacho ma Wajir kod jokanyo mamoko manie sekta mar konyo midhiero. Familia mane yudo kony gin mano goyo tach e kambi e gwenge ma Beruku Kai mane yudo chiemb kony kod pi. Jo-Kenya mawuok e gwenge mopogore opogore osebedo ka choko omenda mar konyo jogo ma midhiero mar kech kod oro okwako gwengegi e kaunti ma Wajir. Chal mar kech kod oro medore kendo medo kwan jogo madonjo e kambino. I'd really like to appreciate all the Kenyans that have supported myself and this beautiful lady over here. Thank you so much for contributing for your fellow Kenyans. Hawa ni Wakenya wenzetu and they've been sidelined for a very long time. Now, I'll keep on urging you guys, whenever we ask you to come through for fellow Kenyans, please kujeni too, because evidently we have no one else to rely on. We have each other. So please, asanteni sana kwa kutusupport and keep on supporting us, because unfortunately the situation on the ground is that this is not the only place yenye imeaffectiwa na drought. The whole of Northeastern is doing really bad. Sasa hao wenyewe tungependa kuwaomba tafadhali, yani mtusaidie, mwatafutie watu wa Northeastern permanent solution. Lakini kwa Wakenya na wale ambao si Wakenya ambao walikam wakatusaidia, tunasema ni asante sana, maana yake bila nyinyi sidhani kama tungeweza kuraise hiyo 500,000 ya kulisha hawa watu. Na hatujalisha hawa watu hapa peke yake, watu wametoka sehemu mbalimbali wakakuja hapa na tumewachia kila ambacho tuko nacho. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni ngima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riuri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mata ye chenro ni en Ruth Otieno kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Chieng' maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin, gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riuri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana Ramogi TV. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Nyakwa Ramogi Juang,
Chenro mar Rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre Rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en Rupiny. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre sa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, sa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda kwenye Shabiki Jackpot Mbao. Mimi naitwa Peter Ng'ang'a Kangacha na huyu ni bibi yangu anaitwa Mary Njoki. Nafanya kazi hapa biashara hapa Nakuru Town, niko daktari clinic officer. Natibu ear, nose and throat. Shabiki Jackpot Mbao nilishiriki Jumamosi. Mara ya mbele tu nikaweka kwa ile namba 29063 na nilitupa 100 mara mbili. Na nikasahau hivyo mpaka Jumatatu nilipoambiwa nimeshinda, na although sikuwa nakubali, nimekubali. Kuwa mmoja wao. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa 20 bob pekee kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na waweza kuwa mshindi wa zaidi ya milioni 20. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. BCLB number 416. Shabiki.com.